Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenden mar migago bila achiel owito ngimane kaluwore kod adhonde manoyude kinde ywaruok e wilo moro mayudore Kibiko e kar chungo bura ma Kajiado West. Obila en achiel kuom obila ma moko manoyudo hinyruok bang' rowere moko monjogi e kinde nyasi ma Christmas kane gichomo arita ne jogo lo picha e lobno manokelo wach. Pinyo moko bende oyudo hinyruok kendo apiko moko owang' e kinde pogo lobno ne oganda makono. Rowere go moting'o asere, tong' kod gige lweny mamoko maricho wachore ni otiyo godo kod jotelo mamoko e gwenge makono ma ok dwar mondo mi opog lobno. Gimokelo wach en pogo lowo malach mar en eka 2,800 mane ng'ero mo siling bilion 100 ka gi sani ywaruok ma telo ng'injo e kind kweth ariyo mani kod dwaro mopogore opogore. County Commissioner ma county no Alex Chikonda osiemo jotelo kod jopiny manyayo tule kind jopiny kendo kowacho ni biro kawne gi ndawo mager mar chik. This is our certificate of incorporation. Yes. And I challenge them to produce theirs. This is a court ruling in Kajiado that said we are mandated to subdivide this land. This is a Kenya Gazette. Kenya Gazette notice that said we are the trustees. The one they got irregular